Jopiny ni kaka wawachoga ni enough is enough osetimore moromo. Wadwaro nyiso jopiny mondo omiwa thuolo mar tiyo tijwa nikech kotamwa tiyo tijwa to waneno ka oganda ok nyal bedo maber nikech tij fwambo en menyo gigo matimore ei oganda. Ka otamwa timo kamano to nyalo biro bedo ni otam, tich otamowa. Koro ema wadwa wuok oko mondo wakwa oganda mondo omiwa nafas mar tiyo tijwa kendo wang'i ane ni to inyalo kony jofwambo nade nikech i fwambo kae nitiere weche mang'eny. Mokwongo nitiere weche mag arita kwe mar jofwambo nikech ka jofwambo dhi tiyo to ok omigi rit maber waneno ka ng'eny gi hinyore kendo moko inyalo negi. Ok adwa ni kochopo wik moro machielo to wagolo oboke ni oneg jafwambo. Mano e gima watemo timo ni watemo nyiso ji ni jofwambo osebedo ka ngimagi koro ok ni kama kare. Wadwaro ni sirkal nikech sirkal ema nigi teko mar rito jofwambo mondo wayud kaka jofwambo inyalo migi arita maber sama gitiyo tijgi. Mar ariyo waseneno bende ka nitiere weche mang'eny fwambo waneno ka nitie jowa moko bende matiyo onge osara kata ka osara nitie osara no bende otin ok kony. Mano duto bende wabo wuoye mondo wane kaka inyalo kony ka jafwambo wuok oko. Ok wadwar ni ka jafwambo dhi tich oko to odhi ka en ng'ama nigi kech en ng'ama odenyo ma kata ka ng'wech owuok ok onyal ringo. Wadwaro ni osara obed maber to jogo bende man gi osara onego chuli. Mar adek waseneno ka bende sirkal osebedo ka golo weche mang'eny mag machando ute mag fwambo. Inyalo paro ka wachako higa ni sirkal nowacho ni kaluwore kod weche mag lendo mag sirkal imiyo mana od fwambo achiel. Mago duto wadwa wuoye nikech mago e gigo duto mamiyo ute fwambo ok ti maber. Ka ute fwambo tiyo maber, ichulo jofwambo maber, eka jo ute fwambo gi bende nyalo yudo omenda ma ginya nyiewo godo jofwambo gigo mag tich maber sama gidhi. Koro mago duto to wabo wuoye. Wabiro golo poster kawuono magolo gigo duto te mawuoye. Iseneno ka wasegabedo kigolo poster ni kawuono en 6 days to go. Wabiro golo kawuono en ndalo auchiel. To magi e gigo mwadwaro achiel ariyo adek ang'wen abich duto te wabiro chano kanyo mondo jofwambo oikre. To wanyiso jofwambo ni kamoro amora ma intie many ane t-shirt moro marateng' mago ema wabiro rwako, posters wabiro oro gi banners duto. To en ng'anjo moro ma ok en mag njore. Be wanyalo nyiso jonjore no oaye. Emomiyo wakete tich adek. To chano time Kenya mzima. Kenya mzima. Kibed ja Kisumo, nyaka iwuog jafwambo man Kisumo, ibed jafwambo man Migori, ibed jafwambo man Mombasa, man Busia, man Kakamega, man Turkana. Duto wawuog uru oko nikech waneno ka higa mar 2014 kane wawuok oko sirkal nowinjowa. Diere mane sirkal temo golo chike mogo mag security laws kwanyalo paro. Koro mano ema wadwaro mondo waket pressure. Wabende wabed gi pressure wacho ni pressure increase mondo sirkal to gi ute fwambo one kaka jofwambo inyalo migi thuolo mar tiyo tijgi. Erokamano ahinya. Kapok adhi ir Millicent Adhiambo kintiere e kaunti ma Kisumo, Walter Nyambaga in bende in jafwambo marwa ahinya ahinya mano mag weche mag siasa. To kawachopo weche mag siasa, kuku mar siasa nitiere e od bura kacha. To niwinjo kanyo ka spika mar od bura maduong' odiochieng' manyoro mano Moses Wetangula nolando ni jofwambo koro ok bi yienu mago jofwambo mosebedo ka kawo report e od bura mamalo kacha. Ok bi yienu gitiyo gi apise.